Ywaruok mar weche mano mabende pod dhi nyime kaunti ma Kiambu mano e kind gavana makono ero Kimani Wamatangi kanyakla kod riwruog lakteche KMPDU. Ewi kwan jogo mabende osewito ngimagi e kaunti no nyaka ne ng'anyo mar lakteche dhi nyime ka bende isayo gavana no ni okodewo ngima jopiny. En oketo mana ni kwan ma jogo mosewito ngimagi ok en kaka KMPDU wacho. KMPDU bende wacho ni okowinjo bedi ni ji wito ngimagi kaluwore kod chung' ma gavana okaw e weche mag thieth e kaunti no. Kopogore kod mano ero, IEBC pod ywago kwan matin mag jo Kenya ma bende osendikore nyaka sani kaka joluto ombulu. Ng'ikruok nitiere kanye kuma bende ing'iyo ni weche mag opande kata opande molal owinjo bed ni sani ichiwe nono, kopogore kod omenda ma bende noketi ni koro jogo molalo opande owinjo bed ni ichulo. Mago kin mamoko waiko dhiambo makawuone weche gi mag ang'ich welo, kata kamano magi ema wamiyo pek. Okwach kich oyango ni achije 5 mitudo gi koto okumba mar SHA osemaki ka ute thieth 2 ma Nyawawa bende luwo ndachgi. Duol ma IEBC medo jiwo oganda ondikre kaka jogo ombulu kaluwore kod kwan matin mar jomondikore e ndalo 4 mokalo. Onge kaka dang' wayie ni sukari mowuok e COMESA countries obiro donje pinywa ka en onge gi tax momiye to marwa miloso ka to nigi tax malo. Ere kaka okonywa ka jopiny. Jokanye sekta ma sukari ywak ni chiro mar COMESA osekelo negi midhieche maloyo ber ka gidwaro lokruoge manyalo kelo resruok. Machiegni e weche gi nyinga Jaelieta jaloko marwa en Wilson Ochuka. Mana kaka pile pile warwako ote magi kokale lai marwa mar ote machuok ma en 23600 machiegni. Sami Otieno kod Steven Okinyi Ojwang gin moko kuom achije 5 ma omaki kitudo kod mibadhi mokwako sekta mar thieth e bwo okumba mar thieth mano mar SHA ma timore tok apisi mar jomin buche puodho mondo odonjne achije moko 9 kod ute thieth 2 ewi mibadhi e sekta mar thieth. To kaka jafwambo marwa Sifros Okinda lero, apedha pod dhi nyime mar manyo achije mamoko ma bende chind mibadhi ni oluoro. Dwe achiel tok migawo mar thieth chwalo files 1188 mag ute thieth kod jogo ma ichich godo ni nyayo mibadhi e sekta mar thieth ne apisi mar Okwach Kich. Ji 5 koro maki ka ute thieth 2 bende donjnegi kitudogi kod lal mar omenda matara ewi ute thieth ma Nyawawa ka achije mamoko pod iluwo ndachgi. Moko kuom achijego oting'o Sami Otieno ma en achiel kuom apisas matiyo kod duol mar okumba mar thieth SHA. Sami itudo kod ketho mar makore kod jomoko, mar kwalo kod timo ketho manyalo miyo ng'ato yudo kum mar twech mochwere. Patrick Muyukanya kod Faith Chepkururi magin directors mar od thieth ma Jambo Jipya Medical Clinic manitiere kaunti ma Kilifi bende ng'ato ka ng'ato donje kod ketho manyalo miyo giyudo kum mar twech mochwere, loko nonro mag jotuo e yor mibadhi, kawo kendo tiyo kod mwandu moyudi e yor mibadhi kod miriambo. Achije mamoko oting'o Steven Okinyi Ojwang, Justin Baraka Glenn, Maina Masharia kod Pauline Wanjiru ma bende tiyo Jambo Jipya Medical Clinic. Odonjo kod ketho kamoting'o riwore kendo timo tim makoch manyalo miyo migi twech mochwere, loko nonro e yo mar njore, chiwo miriambo, loso bok mabandia kod weche mag miriambo. Od thieth mar Jambo Jipya Medical Clinic en achiel kuom ute thieth modonjnegi. Kalore kod apisi ma jomin buche, od thieth ni nochiwo kwayo mar chudo mar omenda maromo $3.3 kochakore dwe mar 2 nyaka dwe mar 6 higani. SHA kata kamano nochulo $2 gi wiye, ma bende kata kamano ne okonego bed ni chulo. Od thieth machielo en mano mar St. Mark's Orthodox mantiere kaunti ma Vihiga, mano chiwo kwayo mar chudo moyo $4 million, kendo nochule omenda no ka chutho to SHA nonego chule mana $18,000. Od thieth no odonje kod ketho mar nywako ne kwalo omenda, miriambo, yudo mwandu moyudo e yor mibadhi, thedho bok mag thieth mabandia e kin mamoko. D'Souza Fenley kod nyawadgi Mark Dhillon Sidon magin directors mag od thieth ma St. Mark's Orthodox bende odonjnegi. Finley odonje kod ketho mar riambo, nywako ne njore, kawo mwandu moyudo e yor njore, riambo e obok mag thieth e kin mamoko. Kanyawadgi Mark Dhillon Sidon to idonjone kod ketho mar nywako ne kuo kod riambo e obok mag thieth. Achije 5 go ogeng'negi ka obila ka irito chwalgi e nyim doho chieng' wuok tich juma mabiro. Sifros Okinda, Ramogi TV.
Pode weche mag thieth nie sama ng'anyo mar lakteche matie kaunti ma Kiambu donjo e odiechienge mar 128. Lweny mar weche medore kind gavana Kimani Wamatangi kod riwruok lakteche KMPDU. KMPDU seyo Wamatangi e wi nyayo tho mag jotuo e kaunti no ka gidwaro ni okawne okang' ka gisingo medo mach e ng'anyo kaunti no ero mabende dhi mbele. Kwan e wi nyithindo moa nyuol mowito ngimagi e kundi thieth e kaunti ma Kiambu medo kelo kuyo ne jonyuol kod ichwang' kuom riwruok lakteche KMPDU maseyo gavana Makono ni okodeo ngima jodak. En gima lit ahinya ni wach mar tho mar dhano matimore Kiambu County, jo Kiambu kendo nyalo bugore chung' malo ka wacho ni numbers mogolo kaka union mar 136 ok en kamano, en 110. Magi ok gin mana numbers mag lwenge, ok gin mana numbers kata mag maembe, gin numbers mag ji, mag nyithindo monego bed ni bedo madongo bedo jotelo, gin masira mantiere ude, gin nyithindo mane jonyuol gi onyiewo napkins mondo kony. KMPDU seyo gavana Kimani Wamatangi mawacho ni kwan jomosewito ngimagi kaluwore kod ng'anyo ni tin moloyo ma KMPDU wacho. We have a leadership that has the audacity to publicly let us know that they're comfortable with 58 infants dying. These are leaders who have sworn an oath to protect and uphold our constitution, while at the same time are denying the citizens of Kiambu County a fundamental constitutional promise. Gimedo ni tend Wamatangi dhi mbele gi jugo chudo ma oko puodhi kuom jotuo kata chudo mokumba mar SHA emowinjo bed ni chiwo nono. Is the same governor who still charges fees in the primary health facilities that have been described to be free and still claiming charges in the hospitals that otherwise should be offering free services under SHA. This is one of the only two governors in the country who have refused to sign the National Equipment for Services Scheme, a program meant to equip hospitals across the country with modern equipment. Kuom magi, gisingo bago ng'anyo maduong' juma manyien mar sundo gavana Wamatangi ogwetao kabende gidwaro ni jodak ma kaunti no oriwre kodgi e ng'anyo ni. Chakre wik manyien wadhi nyiewo sanduge ma nyiso tho malit mosetimore Kiambu kwa dhigo demonstration. Koro next week Wednesday wan gi demonstration Kiambu. To bang' mano Praga Beach dweni wadhi bedo gi National Advisory Council, wadhi bedo gi ng'anyo magala moro ni maro kwanya bedo ni waling ni Kiambu gi motimo marach to Migori ber, kata Kiambu gi motimo marach to Mombasa ber. Gima affect doctors Kiambu nyaka affect doctors Kenya mangima. Kamano bende gidwaro ni chenro mag thieth wuoge lwet kaunti ma Kiambu odwoke lwet piny owacho mamalo ka gimedo ni gavana Wamatangi dhi mana medo hinyo ngima jodak makono. What's happening in Kiambu is not a healthcare crisis. It is a governance crisis. It is a leadership crisis. It is a crisis of democracy. We are seeing an authoritarian leadership. Why should the health of the citizens of Kiambu rest on the shoulders of one single individual? Oken gima ber. Oken gima inyalo wachi ni jogi inyore ji tho to ji olenga. Wakwayi ni Kiambu County ni onego lor mondo wach mar healthcare ni okel national kwa Kiambu mondo jo Kiambu konyre. Ndalo moko tok meko mar oganda jo Kenya riyo e piny mar Uganda, achiel kuomgi mane oyudo thuolo mobuoth giko duogo pacho kae. Rawero no manyinge Kofi Atandi olero midhiero mokadhe kanyaka sani chal mar jowetene ariyo pok ong'ere. Atandi oyango ni ne gidhi piny Uganda maromo kod jasiasa Robert Kyagulanyi mong'ere ahinya kaka Bobi Wine. Efi Nyakidi nigi ler mathoth. Ma Kofi Atandi, achiel kuom rawere mane hape olor e kinde manaite koganda mamoko ariyo mag piny Kenya. Atandi oduogo pacho ka kowacho ni ne gidhi Uganda mar romo gi jasiasa kendo jaket ne ratich oganda Robert Kyagulanyi mong'ere ahinya kaka Bobi Wine. Before we went to Kampala, we went through Jinja. We slept in Jinja for 2 days, and then from there we were actually invited for a private meeting with Bobi Wine. So the day we were to meet him is when Bob Njagi and Nicholas Oyo for the Free Kenya Movement Secretary General
that's when we lost them. Then we were actually having our lunch. After having our lunch, and then we were supposed to now go and meet Bobi Wine the same hour. Kaluwore gi Atandi, jogo manoteko jakom riwruog Free Kenya Movement Bob Njagi kachiel kod jagoro mar riwruogno Nicholas Oyoo noyudogi ka giloso nyamburko margi kendo ne giikore mar wuok dhi romo gi Bobi Wine. Owacho ni moko kuom jogo mane otekogi ne nigi gige lweny. A vehicle came, a van that had men who were in uniform and others were not in uniform. Others were armed, and there was a woman, one, and then they took Bob and also SG and I myself. So once we got into the car, I was requested to come out and then lock the door of the car that was outside there, that was awaiting for the repair. I was told now not to get into that car. I wait, they are coming. So they left me there, stranded, not knowing where to go. Kaka yor konyo reso jowetene, nogoyo simu pacho kane jokedne ratich oganda mamoko mondo miyo yud ler e wi okang' mano nyalo kawo. Chal mowacho ni ne pek bende kaluwore gi pek mano kadhe. The first phone call I made, I called, there's this friend of mine, he's the president of Bunge la Mwananchi, there in Kitengela. I told him about the disappearance of them. I told him that now there are men who have taken these two Bob Njagi, the chairman for Free Kenya Movement, and the Secretary General for Free Kenya Movement, Nicholas Oyoo. I reported, and then he told me that I should now go and report to the nearest embassy. By then I was so scared, I was tensed, like I couldn't be able to even get there. I didn't have even money, you know, they use Ugandan shilling. Nyaka sani, chal mar ngima Bob Njagi kod Nicholas Oyoo pok ong'ere. Gino mawachore ni oseweyo wedegi kod paro mang'eny. It has been really a tough ordeal that they went through. The two are still missing. We want to let Kenyans know that it's not in vain that they have made noise on social media. It's not in vain that they have presented petitions to various embassies. We will keep pushing until we know and we get the whereabouts of Bob Njagi and Nicholas Oyoo. Their families are going through tough times. Wede Njagi kod Oyoo kaachiel kod jogo makedo ne ratich oganda biro chiwo ote margi chieng' wuok tich juma mabiro. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Chendo mar ndiko jolut ombulu manyien manochakore wuok tich ma jumani osebedo kadhi nyime kidam e kuonde ndiko jogo ombulu e kuonde chung od bura 280 pacho kae. Kwan ma okoriwo kuonde mibiro bage yiero madundo. Duol mochung' ne yiero mar IBC lero ni ekin thuolo mandalo 4 chakre ne chak chendo ni mana jolut ombulu manyien 748 kende emosendikore ka jogo ombulu 259 emoseloko kuonde magibiro lute ombulu. Sharon Ng'ao gi ler mathoth. Kaluwore gi report makende mana gioro ne ute fwambo, duol mar IBC lero ni chenro mar ndiko jolut ombulu manyien osebedo kadhi nyime kidam e kor gwenge ma pacho kae. Chenro manochako chieng' wuok tich mar jumani. IBC lero ni bang' ndalo 4 tok chenro mar ndiko jolut ombulu chakre e pacho kae, mana jolut ombulu manyien 748 ema osendikore, ka jogo ombulu 259 oseloko kuonde magibiro luto e ombulu. IBC bendo yango kaka ndikruok osebedo kadhi nyime e counties mopogore opogore. County ma Nairobi otele kod kwan mag jolut ombulu mosendikre manyien gi kwan mar 1597. Nairobi iluwo machiegni kod county ma Mombasa mantiere kod kwan mag jolut ombulu manyien 556. Nyaka ne chenro mar ndiko jolut ombulu manyien chakre e jumani e gwenge magwa makaluo. County ma Siaya otelo kod kwan jolut ombulu manyien 181. Kisumu nitiere kod jolut ombulu manyien 139. Homa Bay nitiere kod 55. Ka county ma Migori osendiko jolut ombulu manyien 44. Counties mosendiko jolut ombulu matin chakre ne chenro makama chakre oriwo county ma Lamu kod kwan jolut ombulu 1. Nyamira gi ji 10. Tana River ji 21, Tharaka Nithi nitiere koda ji 24. Chenro mar ndiko jolut ombulu manyien pod biro bedo kadhi nyime kopogore gi kuonde luto ombulu 24 machano bago yiero ma adundo chieng' tarik 27 dwe mar 11.
mabende biro bedo kadhi nyime kod chenro mar ndikruok maggi tok yiero ma adundo. IBC kwayo oganda mapok ondikore mondo wuog oko kar rombgi mar ndikore kaka jolut ombulu motelo ne yiero maduong' mar higa mar 2027. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Piny owacho chano rango dwaro mar wito oko omenda michulo e kinde ma ng'ato dhi kawo kendo poni opande mare olal mondo kik jalut ombulu moro amora rem ndikore kaka jalut ombulu motelo ne yiero ma higa 2027. Jatend piny William Ruto ochiwo lendo ma kama e kinde manochopo e nyasi mar hingo higni 100 mar kanise mag Pentecostal Assemblies of God kata PAG, nyasi mane obage skul sekondar ma Nyang'ori e kaunti ma Vihiga. Sharon Ong'ao gi ler mathoth. Koloso e kinde nyasi mar hingo higni 100 mag kanise Pentecostal Assemblies of God, jatend piny William Ruto oyango ni dwaro nitiere mondo wit oko omenda mag timo kepo mag opande kendo mondo kik jalut ombulu moro amora orem mar ndikore kaka jalut ombulu. Tulikuwa tumesema wewe ukizembea upoteze kitambulisho, sijui ukifanya kazi gani. Tukuseme ndio usiwe mtu yako unapatiwa leo unapoteza kesho, unapatiwa leo unapoteza kesho. Tukasema ulipe. Lakini kwa sababu mmeuliza, wacha niende nifikirie hiyo maneno, pengine tuondoe. Ekindego jatend piny bende ojiwo oganda ma pacho kae mondo tikanyakla mar kelo dongruok ne piny Kenya. We must change how we are driving the development of this country. We cannot continue with the average. We cannot continue with the usual. We cannot continue with the ordinary. We need to up our game, raise our standard, because Kenya must achieve a first world country status. Kaluwore kod chal mar thieth e pacho kae, jatend piny ochiwo siem ne ute thieth moriwo dispensary mag sub-county kinde ute thieth mamoko mosebedo ka kwayo jotuo ma ithiedho kadok dala omenda mag thieth mowacho ni osebed ka ichulo kod piny owacho kokalo e okumba mar thieth mar SHA. And I want to put them on notice. Any facility that charges citizens for a service already paid for by the government of Kenya, they are in for trouble, because tayari tumeweka pesa ya kutosha kila mwananchi. Nyasi no bende noywayo jotelo mopogore mawuok imbo mar piny Kenya. Jatend migepe Musalia Mudavadi opuoyo jatend piny kuom nyiso chia makare e kinde romo mar United Nations General Assembly e boma ma New York juma mokalo. Komedo jiwo jodak e gwenge mag imbo mar Kenya mondo osir dongruoge ma piny owacho osebedo ka chwalo. Let us work with the president. He's involved, I can tell you, in a lot of peace efforts in the region, in the Horn of Africa. Kuna mambo mengi yanafanyika mabaya. Kujaribu kuweka kila mtu pamoja ni jambo la muhimu sana, na ndio kwa sababu tunasema tuungane, tufanye kazi pamoja. Governor Mavihiga oyango kaka jotelo ma imbo mar piny Kenya osebedo katiyo kanyakla mar neno ni dongruok ochopo ne jopiny. Kako machielo jod bura malang'ata Felix Odiwuor to jiwo rowere mapoko ka ombulu mondo ndikre kaka jolut ombulu. As regards future, I want to say, as a governor of this county, we are in government, and that's where we are, and we support you for what you are doing. You can't be partyless, voiceless, leaderless and voteless. Lazima tujiandikishe ili 2027 ukiwa na hiyo kadi yako ya kupiga kura, tutakwambia leader ni nani. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Riwruok ma jotelo maketo sirkal tesre mong'ere kaka United Opposition ne obiro gi mbi kendo yangore kaka riwruok mar siasa madhi keto historia pacho kae kuom keto William Ruto jatend piny mokwongo mowuok e apis bang' tiyo e tielo achiel kende. Gwandruok ma piny kata kamano osebedo ka nenore kind Gachagua kod Fred Matiang'i e ndalo machuok mokalo. Bende gidhirore nyaka e yiero ma 2027. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino kolo nowachni. Ati unafikiri ukiweka picha ya mtu ate kwa social media he can be president? Ati unaweka picha the 6th, that cannot make you president. You must go out there and mobilize numbers. Many people may want to spend a lot of time in hotels and boardrooms discussing theories. There is no president you'll make in a boardroom. En otima jomeny weche mag siasa gi angolo mar tiang'
wacho ni en majatend migawo machon mar arita Dr. Fred Matiang'i kata odoko ni Gachagua ne okoluongo nying ng'ato. Mabiro kaluwore kod romo makinde ka kinde mag Dr. Fred Matiang'i kod grube mag jopiny nyaka ne oland dwaro mare malaro ten piny e yiero maduong' mabiro. Gima ber ji nyaka gore ne. Koro sani pod ji laro ng'ato laro dwano kawo position mare. But I hope ni by next year opposition bro kawo ng'ato achiel kindi jogi. Koro sani ok anyal comment next year February kata March kiluongo kata biro ng'isi ni mae gima biro timore. Sani to gigore agwa mondo gikawo position. Nyaka gigore. Kadwa bedo opposition flag bearer ma joma moko biro will back me. Dong nyaka gora gi jogi. Siasa ok miye una silver platter. Nyaka unyoru eka jatelo wuok. Pogruok mar paro e kind Matiang'i kod Gachagua wachore ni osebedo kadhi nyime e yor apiny e ndalo machuok mokalo nyaka ne Matiang'i yor e galamoro mar Jubilee jomachiel mokalo. Nyalo bedo ni sigu nikech maduong'e moloyo monego jopiny onego ng'e jatelo mar chama mar Jubilee en Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta mane en ker mokalo. To Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta gi moluor Rigathi Gachagua pok obedo gi winjruok nyaka ne gibed gi pogruok e kinde mag kampen mokalo. To mae wuon chama ma Matiang'i romo godo e boardroom otieno kiny ka kiny. Koro ing'eyo ni kapo nikech ker oselimo Ruto nosedhi molimo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Ishaweri. Uhuru biro moromo gi Mheshimiwa William Ruto State House. To romo negi gi Rigathi Gachagua pok otimore. Teni pod nitiere sigu moro kanye kindgi kata ng'ikruok mar winjruok e kind Gachagua kod Mheshimiwa Uhuru Muigai. To ka Uhuru Kenyatta pod nigi sigu pok giyangore e kindgi ma gipuodhore. To pod en ni Matiang'i ka wuoyo e weche mag Jubilee kata ka Jubilee ema lombe mondo gibedo jombola kuom Matiang'i, to mano pod nyaka bed ni sigu pod nitie kinde gi Rigathi Gachagua. Paro ni gima kelo sigu en ni ng'ato achiel kuomgi tiyo matek. To ng'ato achiel kuomgi to dwaro ni ng'ama tiyo matek ni emokete e loch. Koro mano ema kelo ywaruok no. Nikech onge kaka ng'ato biro miyi ji mang'eny kendo chako miyi pesa kata oketi e loch. Dr. Matiang'i kosebedo ka yuoro e romo mag siasa mag kweth maketo sirikal tesre kendo kelo penjo mathoth ka bende Matiang'i di chung' kende. Kata en owuon pok consolidate the entire Gusii full mokete atonga achiel monyalo siemo ni ma atonga na kaka Gachagua nyalo siemo atonga ne ni Mount Kenya to ni e toke mamano en adieri. Koro to that extent ibro ni pod Matiang'i pod onge pok obedo gi lak motegno kata oteku moro motegno minyalo wacho ni koro kowuok sani to ni en gi muscle moro monyalo wuoyo godo kata monyago go thoche pod onge. Tiende ni kano odwa no oyud gini tiende odhi obedo gi jogi monde igwarite dhiadhi to koro imiyo jogi jopiny be koro ne ya nikech sympathy cha ya jogi be koro yanyo wuod wegini to ne pod otimatima kenda kodi kare wuod wegini nitie gimoro ma jogi okwachnwa kuome. Sa odong machuok monego gibi wach dhok adi achiel. Magi gol candidate achiel magi bro back mabiro romo gi Ruto. To kamano ok otimore. Awacho kawuono ka kamano ok otimore to Ruto gini gol. Jonono weche mag siasa wacho ni poni kweth mobalo kod sirikal obarre e diere jatend piny William Ruto dhi buonyo nyaka e bengi e yiero maduong' mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Lipondo eromano mag Chris Owino ma bende koro terowa e yweyo wa mokwongo e weche gi manyien mago mag ang'ich welo ntiere koda moko kuom ote magi ma bende osedonjonwa kendi. Matthews kawuok Nyatike sub county Migori County iwacho ni wan koni pok waneno jondiko ombulu. Jamta wuoda Awasi boda iwacho ni neno maler ka ntiere Awasi news ler kabisa. Wantiere gi Jared Olo, Samuel Oginga, Shemo Molo kanyakla kod min Lona bende waneno godo weche manyien. Antiere Kibonge wuod Game Kambare rokamana hinya ibende wacho ni luo weche manyien e yonero makare. Bishop David Mbae kantiere Seme Korwenje wacho ni ubende weche manyien donjo no makare kabisa e gwenge goeko.
Machelen mari Barak Ndama wuod Wathonger kantiere Kadem. Giming'eyo ni piny ringo ariwa gadiere. Iworo sana kama koro ochope gi sani endi. Kabende bende nyisa ni jo Uganda kata jogo ekma bende ondhiyo jo Kenya Uganda mondo oduokgi mapiyo piyo kiwen nyingi kendi. Kata kamano mago gin moko kuom ote magiwadhi mane yweyo machok pod waduogo gi mathoth kikidhi mabor. Royal Mabati Factory Limited keloni fuongruok nengo. Corrugated kod box profile kuom ceiling 396 mita. Brick tile kuom ceiling 456 kod Roman tile kuom ceiling 500. Wakeloni mwandu kamora mora maintiere nono maonge chudo. Gochno sani namba 0722 63 Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111. Chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon mondo ne ondhi yie kaniketo gimo miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dier. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu. En luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gin. 111. Ngeso ka ngeso, sachiel gi dakika 45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo sirkal ochung' motegno kendo lero ni chendo mar manyo gige lweny kama oting'o bunde mantiere lwet jogo moko puodhi e gwenge ma hoho mar Okak osechako nyago lemo. Jalup jatend piny Kithure Kindiki gi jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen wacho ni kochopo nyaka sani mohewo bunde 280 mantiere e lwet jogo ma oko puodhi mar bedo kodgi e kaunti ma Elgeyo Marakwet oseduoki e kinde ma bunde maromo 67 bende oseduoki kowuok e gwenge ma Tiaty kaunti ma Baringo. Mimi nasimama hapa nikisema ninajivunia hawa watu wa Marakwet, aswa hapa Marakwet East and West, kwa vile walijitolea kwa roho moja na tayari wametoa bunduki 245 wametoa risasi 2000 ambayo ilikuwa inatumiwa kuangaisha wananchi hapa kwa hapa Valley, Your Excellency. Hata mambo ya bunduki sasa tumeanza kuona zikirudishwa. Mheshimiwa Murkomen, continue with the good work of disarmament. Na hapo mbele tukiendelea, rais atatuongoza tukuje hapa tuchome hizo mabunduki. Mimi naomba tu, alafu utatupangia empowerment moja pale to deal na wale reformed bandits, to deal na widows na to deal na watu wa pale Kerio Valley. Hata na wakati wanafanya hiyo, sasa wale wote ambayo wametoka kwa hiyo biashara, nauliza viongozi tuwafanyie empowerment, na hata ikiwezekana
wakiwa na umri kidogo wasajiliwe, waende wachunge mipaka zetu kama askari wetu wa taifa. Jatend duond bura mar Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka owuok tung' mosuo gi jatend piny William Ruto kuom uso kembe jopiny Kenya kolero ni tok ka otelo mar piny Kenya obiro duoko kembego e lwet jopiny. Kalonzo mane wuoyo kinde mane kweth maketo sirkal tisre obedo gi romo e gwenge ma Ulu e kar chung' od bura ma Kilome omedo wacho ni tend Kenya Kwanza ok nyal reso weche mag somo mosekethore mokalo. For the sake of this nation, I want to suggest that we all hold together and make this administration absolutely one term in round one. Sasa Kenya ipone na watoto wapone. Kila kitu kimeenda kombo, elimu ni kombo, mambo ya afya ndio hiyo kombo zaidi, ufisadi ndio huo, pipeline yenu hii inapitia hapa inauzwa. And again I repeat, if you are an investor and you are approached by this administration ati uweke ununue Kenya Pipeline Corporation, usijaribu, because we will reverse that thing. Yes. We will reverse it. But even before that happens, we will fight it in court. Ruto ameuza pipeline ama ananunua yeye mwenyewe? Hii inapita hapa, hii ni mali ya wananchi, ni mali ya Wakenya, imeletwa bunge, ikafanyiwa ukarabati pale, bunge ikahongwa, pipeline lakini tutaenda kotini, tuwezi wachia yeye namna hiyo. Jokanye sekta masukari motingo jopur ywak ni chiro mar Komesa ma piny Kenya osekelo negi midhieche maloyo ber ka gidwaro mondo lokruok okel mabeyo manyalo reso sekta ni e piny Kenya. Jafwambo maro e kaunti ma Migori Joe Juma notwak gi jopur niang' motelo ne romo mar Komesa mochan e kind tarik 6 nyaka 9 dweni bore Nairobi. Bedo mar piny kerwokno mar Komesa osebiro ka kelo paro mopogore ne jogo mantie sektor mar sukari e pacho kae. Kalwe kod chik mar riwruok mar Komesa mayango ni mwandu nyalo usi e pinjegi mar riwruokni mar Komesa maonge chulo osuru osebiro ka koro kelo wich bar ne jopur niang' mathoth e pacho kae. Ni Komesa to okonyowa maber, nikech onge kaka dang' wayie ni sukari mowuok e Komesa countries obiro donje pinywa ka en onge gi tax momiye, to marwa miloso ka to nigi tax malo. Ere kaka okonyowa ka jopur? Tiene wane mwahinyore. Sirkal is a party to that Komesa. Wawacho ni mondo gikwong giluongwa meeting moro mondo gibriefwa gima dhi nyime. Ma nosekelonwa shida mang'eny. Achiel kuom shida manosebiro ema ne kelo gimiluongo ni late harvesting of cane. Jokan sektor mar sukari to ahinya jopur niang' wani bende ni sukari ma nengogi yot osebiro ka wuok e pinje mantie Komesa kabiro e pacho kae maonge osuru ma ichulo. Osinyo jopur niang' nikech nengo mar pur mar niang' e pacho kae konitie malo mokalo. Importation mar sukari ma oko kik donji. President osewacho monuoyo mowacho ni chakre higa moro mabiro kae koro sani wane mwadhi export sukari, wan ok wadhi import sukari. To importation no iyudo ka jadek 4 manyalo okelo sukari go gin magi benefit, to raia makao niang' gitere factory gin gionge ok gi benefit kata achiel. Mano bedi ang' akwani wach mar Komesa manene no, importation of sugar. Kata giwacho ni gigeng'o sukari gi pod biro, to gibiro ka gikadho mna kuom joma ni moko bende nie government. Ok wanyal luoro nitie cartels gi pok otiekegi. Jagoro marwako ma jopur niang' e bad ma Migori Argueng Sadongo wacho ni chiro mar Komesa osehinyo gi moloyo kony magiseyudo, kendo gidwa mondo koro lokruok koro oketi ne Komesa ma oting'o keto osuru kuom sukari mowuok e pinjego mag Komesa kabiro e pacho kae. Kenya kae ndiye monego bed ni gima waloso local kae ndi bedo duty free. To mowuok oko to onego ketne gima gichulo nikech gibiro use Kenya waka. To kakoro gik ni wan mwandu mwaloso Kenya ka ni to iketo ni tax mamalo, to mowuok oko to tax onge. Koro manto wakonyore nade kaka jopur. Tax ni emosekelo cost kata nengo mar production mar tiang' kata mar sukari bedo malo. They destroy everything on the ground. One coca farmers, we are not for it right now. What one is sukari murem ema sirkal
omany ka oko. Jopur niang'wani chiro mar COMESA onego ng'i gik mathoth ma oting'o nengo mar loso mwandu e pinje ma gin jokanyo magi kapok giketo osuru kata golo osuru ne moko mwandugo moting'o sukari. Nikech midhiero makoni kod kocha ma jopur wacho ne gisekale nikech chike mag COMESA gisiro lokruok manyalo konyo pinje kaka mano mar Kenya mondo sekta no mar sukari koro obed motegno. Loso iketo tariffs kata iketo duty kata iketo tax nyaka ukwong ubed e winjruok ng'ama produce sugar cane ma en raw material joge nyaka bedie mesa ma giwinjo cost of production mar sugar cane chalo nade. Giwach ne gigombo neno ni chiro mar COMESA obedo mano mar reso kembego mag niang' e pacho kae mosebiro kod midhiero nikech sukari manengo yot mosebiro kawuok e pinje maoko. Jokanyo sekta mar sukari biro ni gik machal kaka lesen ma ichiwo ne ji madwaro kelo sukari e pacho kae bende koro nyaka ng'i malong'o nikech osebedo katiyo kod lesen gi e yono marach. Licenses migolo kata mana for sugar importation, joma golo licenses gi ok wang'eyo ni to gitiyo gi chike mage, gibedo governed gi chike mage, nikech samoro ibiro yudo niya the deficit mar sugar ne wan gi 200,000 metric tons mane e deficit ma wan gi Kenya, to joma me mondo okel sukari gi ibiro yudo kokelo over 500,000 metric tons. Koro 300 ni eto ng'ama ogolo ne certificate kata omiye license mar kele. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jodak ma dho wath ma Missouri osidho yie ma nyasani mabiro kelo yot e yore mag wuoth e kind jodak ma Missouri e kaunti ma Siaya kod Mbita e kaunti ma Homa Bay. Mendi tok jodak ma e gwenge go riwore kanyakla mar neno ni giyudo fuong'ruok ma kamano ka gin gi geno bende ni tudruok kod dongruok e kindgi kod counties ma kaluo biro bedo maber kaka e yor ohala. Yie ma nyasani no bende orwak kod jogo mamoko matiyo gi yore mag wuoth kaka apaya ka giwacho ni obiro konyo duoko chien dhugruok ma bedoga e kinde ma kwan jowuoth omedore. This is a project ma bende wasegombo for long mondo ne wabedgo kaka jo Missouri mondo ease our transport sector. Wafwenyo ni kaka wayudo this fiber boat obro bedo safer, reliable kata moloyo obro bedo sustainable yor transport sector. Bro keto yore mag ng'weche pi bedo mayot kendo mapiyo. Obro jiwo na yore mag ohala matudwa between Siaya County gi Homa Bay County. Jibro wuok ka Homa Bay kaduogo Missouri kone ka detimo ndeni makone makage kacha e Siaya kone. Same to joma kone bro detimo ohala the other side of the county ma Homa Bay. Koro an nyamor kanya winjo ni fiber water bus obiro nan kode gadier nikech ng'enyne an atiye gari mawuok Kisumu saa 2 mating'o jogo ma jotich madhi Mbita. Koro amor ni jogo koro kabiro go to kabi kalo kadhi Lwanda na wegi koro kabiro Missouri ka. An gadier ni koro gibiro to gidonjo ka saa 2 gi dakika moko 15 en Mbita. Wagoero kamano ne biro wa mar fiber boat nikech seche moko yudo ni customer obiro adieri en ng'ama dhi the other side to onge kako nyalo kalo samoro dwaro chiemo sani koro wan maber nikech kobiro mo kawo chiemo to bro dhigo piyo piyo kocha koko kethore. Riwruok mok mar piny owacho mar Green World ochako chenro mabiro reso jokony mula kendo geng'o thoye ma kinde ka kinde e kaunti ma Siaya. Kano wuoyo gi jofwambo jagoro mar riwruogno Isaac Otieno olero ni chenro ma gin godo en miyo jokony mula gige tich manyalo konyogi e kinde ma gikunyo kendo tieko chutho lalo ngima gino mosebedo midhiero maduong' ne jokony mula e kaunti ma Siaya. Riwruogno endo bende konyo jokony mula donjo weche mag pur kachiel gi konyogi bende gi yawo bengi ma ginyalo timo kungo kendo chano yore mage mag omenda. Mining osebedo ka kelo tabu mang'eny moso e Siaya kata Asembo kae yudo ka jomoko tho to ma osebedo ka timore nikech negligence. Dhano chako pur to dhano ok ger bur. Koro wabiro as a game changer
masani iyudo ka jowa matiyo ka nyaka wager negi bur ma sama gikunyo kacha to their safety is taken care of. Sani wamiyogi helmets, wamiyogi overall gumboots, ma in short wamiyogi protective gears mondo wa make sure ni sama gitiyo cha to gitiyo ka gin safe. Then ok wang'i ngimagi masani kende, wadwa ni sama gitiyo kucho, nikech this thing is seasonal, inyatime higa achiel higa ariyo to rumo, to kata kobed permanent to nitie higa ma koro isechope to teko ni cha dok piny. Whatever they are getting here, 10% mar gima giyudo gi direct e weche mag pidho gwen. Nitie gik mang'eny ma Greenworld puonjo kaka economy kano pesa, yore ma unyalo improve go pesa matin muyudo in a day. Yudo ka seche moko ng'ato nyalo yudo 100% in a day to yudo misuse. Koro Greenworld biro ka puonjo kaka wanyalo loso pesa ma yudo in a day mondo bed pesa moro manyalo konyowa and in the next future life. Sigana no bende chakterwa yuyo machielero kama ni Nyashantel kantire Ragumo iwacho ni neno Ramogi maber kabisa. Eunice mako wino neno Ramogi kentire Kisumu aka Onyango Simba iwacho ni wabede pokwa neno Jolutombo lugo akiani mano gweng mane kata kanye Ramogi Matiang'i ongeni sani Gachagua oknyal sire wach bende wacho ni oduog mana ir baba okiwacho nyingi. Engineer Owiyo mar Kisii University ibendi wacho ni Ramogi ler kabisa. Bruce Jomo kantiro ng'adi Riat Kajulu ibendi wacho ni luo weche manyien mag Ramogi TV e yono ero makare. Waduogo kod weche mag tuke. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. This week, amazing deals await at Citizen Duka. Get 500 gram strawberry jam at 165 shillings, down from 245 shillings. 2-liter pineapple juice at 285 shillings, down from 349 shillings. And 300 grams natural honey at 205 shillings, down from 277 shillings. Order today at citizenduka.com, pay, and get everything delivered across Nairobi, including Syokimau, Athi River, Ngong, Kiambu, Ruiru, and beyond. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. God is able, He's able. God is able, He's able. Kupata huu wimbo wangu uitwao God is Able, kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *337# kwenye simu yako. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Tima Tusker FC Nobago orako motelo ne tugo makinye kingi kod Shabana FC mawuok e county ma Kisii. Tusker nyaka sani nigi point achiel kende kwa kuom tuke adek. Kocha ma Tusker Charles Okere wacho ni point achiel manyocha giyudo e amodhi mar nono omiyo gi mijingo. Kowacho ni kata kamano ong'eyo ni Shabana en tim motegno mok ginyal buono e sach tugoni. Shabana biro tugoni bang' loyo Bandari e tugi mokalo Mombasa, tugo mane obage e alap Mambaraki. So motivation ya vijana iko juu kulingana na game tulicheza last. Vijana at least kiangalia hizo game mbili zilikuwa tumefungwa, lakini saa hii hiyo point moja tulipata imetupatia motivation kidogo.
Ukiangalia kwa game ya kesho vijana wamesema lazima tutachukua hizo points 3. Well, thank you. I believe Shabana FC is a good side. They have, good numbers pushing them off the pitch. Again, this is football. The past results cannot judge the upcoming results. So for us, we believe we have prepared well for this season. The boys are very positive, and we are building something. We respect them as a good side. They have had a good run in the first 2 matches. Joloch makiga mokalo mag Impala Floodlight Menengai Oilers biro chako campaign mar siro loch margi gi tugo e kindgi koda tim mar KCB tarik 18 dweni. Tugo ma ibiro goya lap ma Impala Club. E quarter final machielo Impala biro gocho gi Mwamba RFC, eka Kenya Harlequins biro hinyo lum gi Black Blood. Mondays biro gocho gi Strathmore e tugo machielo mar quarter final. Jalup jako mar Impala Rugby Club Alvin Rachir olero ni ikruok ni kare motelo ne tielo mar pangwen koda riyo mag Floodlights go. No wacho ni dromo team oketo timbe motegno kanyakla kakoro mano dhi nyuolo tuke mamit mokalo. Is it? Queens. Okay. So with regards to preparations, things are going in well. We have already approached sponsors who showed us a very positive response, which we appreciate. We should be tying up on most of the contracts in the coming week. Some have already committed, and usually the easiest thing is most of the people we usually work with are people who've worked in other Impala Floodlight tournaments. It's not a bad draw. Looking forward to the weekend, which is around 2 weeks from now. It will be a tough tournament, but we expect to do much better than we did last season. Most of the times we have been knocked out at the semis. This time we are looking forward to making the finals and winning it for the first time ever. Gikanyo bende mochopo godo giko weche manyien mago mag ang'ich welo waikorene mago mag sadeko imore kanyakla kod twak marwa mano mangeso kangeso mara mine wacho dibeni njanyuol dibeni ng'ano ero mabende ntiere koda tinga mathoth mabende ikaw mag joweteni to bende gombo dhi nyime koda sombi en chenro no ero mabende wadhi twak e yore goeko mabende inyalo siro somo mari kaluwore kod sponsorship mi inyalo yudo kaka ng'ama duong' watudre seche goeko kontiere koda wendowa mabende wabotwak godo e studio kendi Nyenga Jai Lieta, jaloko marwa osebedo Wilson Ochuka.